to city en ang'o, urban area en mane, kachiel koda ka assembly kod demonstration zone. Gik ma kamagi ka dipo ni olosi e yor loso order e kinde mag ng'anyo, gin moko madhi konyo jowa koso magi nyabedo abeda mbaka ma pod nitiere koso gigi nyaka sani pod onge tiendgi e katiba? Cleophas erokamano ahinya. An adwa wacho number one kama ni kaka Daniel DJ owacho ni waseneno ber mar ng'anyo, to waseneno ber mar ng'anyo nikech katiba oyienwa, oyangonwa ng'anyo. To king'iyo gik madhi mbele go kaka nenda wacho chande en ng'iyo kaka inyalo protect kuma untiere. Wabunge higni mang'eny osebedo kong'eyo ni gin kinda above the law. Onge ng'ama nyalo chopo kuma gintiere, onge ng'ama nyalo harm gi, gintiere gi security, lakini king'iyo gima ne otimore last year omiyo gi luoro mang'eny sana. To kaka ne nichako wacho ni kawoni nindo diere, kinyi nindo tung', mane kaka siasa bende nitie. To gimora kabisa nikech awacho ne ga jopiny ni Raila osebedo ka fight ni jopiny. To sani en nafas monyono kod Ruto, gimoro amora mowacho nyalo dhi mbele. Aparo ni wantiere gi nafas maber mar strengthening institutions mosebedo kwa ywak ni ka wantiere woko. Wantiere kod nafas maber mar make sure ni ka nindo diere ni next time waninda woko to wan protected woko kama wantiere. But king'iyo nikech Pasaris en a member of ODM, I think sani onego bed ni waseyudo statements mowuok kuom party organs ka condemn gima Pasaris temo kelono. To king'iyo maber bende okadwa wacho ka ng'ama yanyo, lakini adiera nitiere joma ni tok mopondo itok Pasaris. Nikech ka nyang'iyo sama nyobedo interrogated, nitiere kama nyowacho nu ng'anyo crowd ni ji ariyo. To kopenye nu you mean ka ji ariyo chung kogo mbaka, to mano crowd onego bed dispersed. Wacho no onego bed ji 200. Koro she's not even sure about gik mang'eny mantiere i bill. Enana itiyo kodo kaka face manyalo push, nikech number one osewacho neno kodwa chung, onge kumobro rome kod jopiny kod kwayo kura. Koro en gumodong kod sani en iye kod berre. But kaka jomatindo kendo kaka wabunge mabende nitiere parliament, andwa dhi bunge, kintiere wabunge mantiere matindo mantiere parliament, wantiere kod higni mang'eny moking'eyo kama idhi betie. Sani nyalo bet ni nitiere government, kinto yamo loko. Koro gimonego bed watimo sani, number one en ni ojende gi ok wanyal contain. To dimora nikech ndalo mnene James Orengo, ndalo mnene Raila Odinga nene gintiere streets, nene gin ojende. To gima bende krum ga en go ojende. Joma last year nene nitiere ojende mose cross madhi bedo okalo bracket ma 35. To nitiere joma ojende bende momedre sani. So ok wanyal ng'iyo yo mwanyalo dhi geng'o gi kod kamra achiel. And piny tindo chenjre. Sani nitiere AI, neno ka nitiere AI moro mwach ka giloso ka Raila wacho ni waduodo gi street maber kabisa. So there will be so many other ways magibro tiyo kodo. Kinyalo ng'iyo kaka ne mobilization margi nitimo. ODM party osego bedo strong kendo osego bedo ka nyalo timo mobilization nikech grassroots structures maggi. Jogi nene ongo structures mag grassroots, jogi nene ongo leaders, but ne gintiere platform to gin kod language magi wacho pile. Koro bende sani ging'iya gima dhi mbele. To kiny ka gi onjre indara ka koro gwacho no kwadwa gini nikech it looks like provocation. Sani ng'onyo bang' gik moko konyo kethre ng'anyo sedok piny sani. Dwa tiyo kod nafas ni mar ng'iyo no ang'o momiyo jinde gi no dhi indara. Ang'o manyalo timo mondo gidhi ni gine nitiere progress e gikwayo mag gimene giwacho. Kaka Mheshimiwa Popo wacho, unemployment is a big issue. To samiketo no samadwa ng'anyo Kisumo to aongo tich
to keta e kona baridi e mwadhi ng'anye to an kod issues kod county government services ok dhi timre. Odhi bedo gojende mang'eny midhi mak which is not productive for us as a country. Nikech ojende gi a foundation mar building the nation. Odhi bedo gojende mang'eny midhi neg. We are not doing anything meaningful. Koro kwayo mara en ni number one, I expect leadership. I hope no mheshimiwa ntiere gin go caucus margi maro MCAs. Mondo gibed piny mondo first gi condemn gibed side ma jopiny. Wachno wasebedo street wang'eyo gima matunda ma street osemiyo kaka jo ODM number one. To kwanyali yie mondo ng'ato dhi nikech sani onindo diere or she's not interested in an elective position mondo koro keth ratiro mosebedo